Amohero tije Nyasaye gwedho, oda lando timye kenda. Dong amohero tije Nyasaye ohero, oda lamo kete kenda. Okinda Wood Bondo. Jabilo rogo bilo to luongo nyige, oda luongo kete kenda. Jakuo dhi ka kuo to luongo nyinge, oda lando kete kenda. To ng'amo chiwo chunye Nyasaye hero, oda lamo no gwedho godo. To miyo thuma madwaga wero, kik opoga gonagi. Jathomo kwaya kalwacho ne luo, kik opoga gosiepe. Jathomo kwaya ka kwayo nagi, kik opoga gosiepe. Osiepe ber thumo magero jobanjo, kik opoga gosiepe. Jackton Aburo Wuda Jigo. Osiepe olembe thumo moapono, kik opoga gosiepe.